Commissioner, iwacho ni gini lweny ni nochakore 1929, mano higni 96 nyaka sani. To koro ng'ama yulo e tich? Obila ema yulo e tich koso jotelo gi ema yulo e tich ka? Koso jopiny ema nigi weche mathago ji? Gino oriwo ariwa jogo duto. Obila be yulo ka, ing'e ni nitiere kuonde mwaseyudo in our research ni nitiere joma mede. To gin ang'o? Gin kaka kumachielo ka sirkal. To gimedo wachni. Tiende ni nitiere ng'ama nitiere kama waseyudo ka ng'ato odhiye ma en ja dhoot machielo. To kobiro ka to en district commissioner to miye lowo, omiye nono. Kisemiye nono tikoni in gin joga ne joga okoko. Ter atera wach to an we wadhi nyime. Ter atera wach to wang'e kaka wadhi. Ing'e ni magi gik matimore ka. The whole thing is very disgusting, but it happens. Koro joma yulo e tich ng'eny ka. Nyalo bedo yot ahinya mondo wach niya, en CIC ema yulo. To en CIC no biyudo ka ngufu ma nyalo miyo logo gini iloso mana ka bunge kucha. To jabunge cha be iyudo ni kamoro ni ei wachni. Koro omiyo ok odwar keto ngufu ma dang' nogol e wachni haraka nikech gini kamoro mone yudo ombulu modwaro, kamoro mone gi en wach mar weche makelo lweny gi ogajore kabisa. Winjo tiendgi tek. To kata kamano, wan gi sufficient information about what is going on about these things today. And I can tell you, I think we are making a good progress. En mana ni ji to dwaro ni progress nobed kinyoro nowinjo oselose. Pare 1929 kata before that time nyaka sani weche pod nitie. To kidhi in the ground midhi penjo jomodak kanyo, iyudo kiwacho ni wan nyaka ni wawuoyo awuoya kaka wachalo ni pok waneno wach. Wanyuomorego, jogo dak okwaherore malich, waonge dhaw. Wan dhaw matinde iketonwa ni wakia. Anyalo nyisi another story moro ni kidhi kama iluongo ni Maragoli Market, kia Kisumu kanyo dhi Kakamega. Kidhi kanyo idhi yudo janandi ouso kanyo. To owacho dholuo, owacho dholuya, owacho dhok moro amora. Jaluo kamano, jaluya kamano, joma kanyo go gin gi mbaka ma ok inyal ng'e ni ng'ani kabila mane. Kidhi kata Koguta be, inyalo yudo ka jomoko motelo kanyo ma kata wan go, moro ok en kata jaluo. To owacho dho joka moloyo, to maru be oloso makaw. Koro omiyo wawacho ni borders gi ok gin gik moket gi thuon. Moko borders gi ne ji ochakore kamano. Koro joma nosechakore ng'ano, wergi no owinjo bed omed kabisa mondo gidong gikonyre pinygi gi mor midwaro ni ng'ato ng'ato obed e piny. To un kaka